e pacho kae ka bende kwayo obila mondo chiw arita makare ne jong'anyo. Machiegni jauchiel kamoting'o OCS ma tesend obila ma Central Samson Talama, obila James Mukwana kod ji ang'wen mamoko odagi ketho ma bende tudo gi godo mar nek mar Albert Ojwang. Mamoko ewi mano wabro miye wecho manyien e seche manyime. Komachielo bende en obila mandhiwa e kaunti ma Homa Bay omako jonyuol nyathi moro ma jahigni 7 kuom ne wang'o lwet nyathigino nikech nokwalo rech e jikon e gweng' mar Amoya Kajwang sublocation. Jonyuol nyathino nomaki odhiambo manyoro bang' yangore ni ne giwang'o lwet nyathigino. Jalup ruoth ma Kajwang sublocation Enos Nyawade ma bende nomakogi owacho ni jirendegi ema bende nochwalo ne lipot ewi tim makoch makamano. Komanda mar obila e sub-county mandhiwa John Losia bende koro yango masirano kowacho ni bro chwalgi e nyim doho mar mondo giduok bura ewi tim makoch makamano. Nitiere miyo moro ma area marito mowango nyathi serious no wango nyathine ni nyathine no yado rech manyisa no ng'iewo. Koro nyathino okawo modhi okawo lweti oketo ototo jwala lware lwet nyathi mondo mi nyathino kik chak kwal kendo. Koro kana winjo wachno to na wuok mondo adhi confirm the reality ni en adieri. Koro kadhi tayudo adieri ni lwet nyathino wang' seriously. Koro ne wamake wakawo nyathino ero bende wakele godo nyaka station Kobodo police station. Koro chwore bende ko watemo timo nono to wayudo ni chwore no bende jita noseketo nyathino chieng' mane nyathino ne oyadho rechno. Giketo nyathino gimiyo nyathino chiemo giolo ne chiemo trap gimiyo nyathino ochamo chiemo mang'eny ma nyathino ng'ogore kasto gicha gifose ma nyathino chako chamo ng'okne go eki. Koro kabere kana winjo gino koro awacho ni magi koro jomoko anyal weyo. Koro namako gigite magite ne watingo gi mwatero gi police station Kobodo ka. Koro sane e jonyuol no oseter ndiwa koro warito kiny wane wasendiko statement. Komachielo bende ni jadolo mar kanisa mar Rabbi Church of Holy Spirit Africa Pope Maurice Otunga okwayo rowere mag Gen Z mondo odiochieng' makiny obag ng'anyo mamuol ka bende okwayo obila mondo omi ochiw arita makare ne jong'anyo. Otunga owacho ni rowere mag Gen Z ni kod ratiro mar bago ng'anyo to mana mamuol e pacho kae. Ng'anyo ni katiba kwa sirikal mondo omi nyithindogo arita motegno. Sirikal marwa omigi arita, polisi omigi arita motegno. Gima onego ging'i mokwongo ni ka nitie jomoko manyalo chochia kwe machalo kaka jokuoge manyalo donjo nyithindogi to gikawo negi atua gimakgi to gitergi e court to yalgi ma ok tiyo gi lisasi. Nyalo ni kwe obedie piny mar Kenya ka koko kwadwal. To kata jinsi go wakwayogi ni sama gidhi ng'anyo kaka jodolo ging'any mos. Koro polisi be tiyo gi force mamalo. Jadolo nokwayo sirikal mondo ne obila ochiw arita makare ne jogo ma bende biro bago ng'anyo odiochieng' makiny kendo neno ni onge jonjore ma bende odonjore e ng'anyono. Achaka kwayo inspector mar police ni sama nyithindo gidhi e ng'anyo polise duto madhi rito gi obed gi uniform. Nikech mobedo plain clothes go gichalo kata ma jokuoge moko obedo hired. Omiyo mondo ng'e ni ka ng'ato timo makosa to ng'e ni en ng'a. Ya uniform ni ka japiny oneto ng'e ni ma police. To ng'at moko rwaka lep japiny ere kaka ng'e ni en police. To ng'iparo kai kaka jakuo kata jopiny be koro rakore kode ok nyal laumo jopiny. Jatend piny Migosi William Ruto dok ne obila e pacho kae kopuoyo gi kuom tich magitiyo e pacho kae mangima. Kwayo jo Kenya mondo mi kinde duto oluw chik kendo chiwo luor ne obila e kinde ma bende gitiyo tijgi. Owacho ni ka onge obila to piny Kenya nyalo koso bedo kod kwe. Omedo ni sirikande biro medo siro kata chiwo arita makare ne obila kod familia magi e kinde ma bende gitiyo. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you're doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. To every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation.
Bende paro mopogore opogore medo wuok ka oluwore gi ng'anyo ma bende ochan bago odiochieng' makiny. Ng'anyono ma bende kweth mag Gen Z paro godo jogo mane onegi gi obila higa achiel mokalo e kinde ng'anyo mar tipo mane okwako piny Kenya mangima. Moko kuom jotelo ma bende tiyo tich achiel gi sirikal okwedo ng'anyo ma kamano, ka jotelogo ma bende kwedo piny owacho to siro wach ng'anyono ma bende giwacho ni en gima katiba ma pacho kae opuodho. E wi mano, jasiasa marahuma Odoyo Widi ma bende nyading'eny siro lwedo piny owacho okwayo oganda Luo mondo obed motang' ahinya to kendo kik gidonj e ng'anyono. Owidi wacho ni e kinde ng'anyo mathoth ma bende osebed ka ibage pacho kae, thoth jogo ma bende wito ngimagi gin yawuot Luo, to onge kama joluo giwegi oseluongo ng'anyo ka bende gibandho godo chudo mag jogegi mane onegi e ng'anyogo. Tie ng'anyo mobagi e piny Nairobi ka, ng'anyo mipingo go sirikal, ng'anyo miwacho nwago ni dwaro ni mondo sirikal ochul joma osetho e yor ng'anyo higni mokalo. To mae paro na kuom wachni. Adwa ni mondo anyisu ni e Kenya ka chakre higa 69 nyaka chop higa 2023 ji osetho mang'eny ahinya e yor ng'anyo. To moloyo mosetho mang'eny moloyo gite gin oganda Luo. E higa 2007 oganda Luo notho mang'eny. Moko ni iloro negi dhoudi gi oko tiwang'o gi e udi Naivasha. Pok awinjo ka jomoko wacho kendo dhi e ndara ni mondo chulgi. Higa 2013 kod 17 nonegi yawuot Luo mang'eny gi nyi Luo mang'eny e yor ng'anyo. Kendo unyalo paro ni ndalo moro ne ng'ato riembo mtoka e jo ng'anyo mane Nairobi ka. Pok awinjo ka jogi kedo matek ni mondo chulgi, mondo dhi chulgi. Omiyo adwa ni mondo wan kaka oganda Luo watang' kik wadonji e gini. Bende nojiwo oganda Luo mondo non matut wach mar Gen Z masani nitiere pacho kae, ka olero ni dwaro nitie mondo oganda Luo kik sir kweth mag Gen Z ni mar gino en riwruok mar oganda moro ma bende geto kwedo sirikal kendo gin gidwaro mana loko loch. Gimoro no biro ka ni wuoth moro miluongo ni Gen Z. Gen Z ni wan wadonja ni wawinjo kiwacho ni Gen Z gi gin joma tindo mapingo sirikal. To pok wang'eyo ni to ng'ama nochako gini to gin ng'a gini mane tok gini. En ochalo Mau Mau mane joluo ringo donje to ne gikia ni Mau Mau ni gin gir oganda moro ma gipingo go jo ukoloni. Wan bende thuolo masani kik wadonji e wach mar Gen Z ni ma wakia ni ng'ama nolose to lose nodwa dhi kode kanye to dwa timo kode ang'o. Higa achiel bang' rowere mag Gen Z bago ng'anyo mane ma bende noyiengo Kenya mangima, paro mopogore opogore nyiedhore kind oganda e wi lokruok ma ng'anyono osekelo e pacho kae. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko leronwa, oganda moko wacho ni onge lokruok ma ng'anyono osekelo, kama moko to ramo ni ng'anyono osekelo lokruok maduong' e pacho kae. Wayudo ni gik mang'eny manomiyo jando dhi e ng'anyo pod onge lokruok. Mokwongo ni alwora mar ohala tek, miyo kata kojende mana manondikre kendgi ng'enygi oloro ohandegi. To iyudo kata ka kembe ng'enygi bende loro nikech ushuru odhi malo ma kata kembe moko ok nyal sustain tijegi. Koyudo ka kembegi to ng'enygi manondiko jende. Mano Grace Oloo man jakedo ne ratich oganda Mombasa kamiya pache e wi lokruok mang'anyo mar ojende midendo ni Gen Z osekelo e pacho ka higa achiel nyaka ne gibag ng'anyo mar tipo. Mar adek en nego ojande aoyaye gobila. Kata sama loso kod tinyo ojende mo lalo ngimagi e lwet obila. Nyoro ne waneno ni ringruok moko ochako kwanye Rivayala. Ma wakene ringruokgi to ng'ama tero kuto gin ringruok mag jomagi. Tido ka migepegi pod ochako kawo mana jok mosetiyo monego bedana moko dhi yweyo. Man nafas odong' ojende ema pod ichake luoro. Koro mi magi gik ma ni pod onge lokruok maduong' ema mi ojende ka pod lando ni gidhi e ng'anyo. Francis Auma en jakedo ne ratich oganda e riwruok mar Muhuri. Finance bill ma higa mokalo chande kanyo sirikal noyie nikech pressure ne ng'eny. Sani higa oserumo achiel ji osetho mang'eny, nonegi ji gi Gen Z 25 higa mokalo mar June. Higa osekalo sani higa achiel, lakini waparo ni pod wantie gi tich maduong' monego Gen Z onego opargi, onego giwuog gi teko kaka ne giwuok higa mokalo no mondo ginyis sirikal kaka gidwaro, nikech sirikal ok winj wach joma notho kande bende onego ng'igi family meggi. Kata kamano John Okinda to koni lokruok maduong' nitiere. Diere man nyocha ni po Gen Z pok obwogo sirikal ne piny tek makata mana sirikal ne tima gimoro mohero. Jopiny sani iwinjo kendo sirikal tiyo koluor ka ging'en kopon gikelo shida to Gen Z bro gini. Ana ajiwo gin mondo gimed chwalo sirikal kendo gidir sirikal nikech jok mane konyowa chon sani onge. Chon cha diere mane tie jotelo ma kanise
ne konyowa kaka kineno ji kaka njoya giri ni igogi tigogi mana niwach raia. Aya josiasa be manyowuok mabiro makonyowa sani aneno ka gidok piny. Josiasa modong' sani sirkal mantie ni ochayo, lakini jenzigi gin ka giloso tiwinjogi maber kendo jatelo luwo wachgi kaka dwaro. Wach ma bende ne osir lwedo gi Vincent Kizito ma en rawera. Aneno ka gisekelo lokruok maduong'. Nyaka Gen Z ne chaki, sirikal mwan godo sani ni gin sirikal mane oseketo pachgi mar kao osuru mamalo kuom jopiny. To mano kwang'iyo e budget mane osom wang'ni ne nitiere lokruok. Aneno ni Gen Z gisekonyo kuma duong'. To wanyalo medo dhi mbele ng'anyo ni e gima sirikal mwan godo sani ni winjo. Eka ginyalo implement gigegi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Medo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni dwaro nitie mondo mi jogo ma bende Nyasaye ogwedho lwetgi e gwenge ma Kaluo osir mond liete ahinya to mago maonge kod udi ma bende ginyalo jote mondo gibed kod kuonde jot makare ma ok nyal hinyo ngimagi kod nyithind kiye ma girito. Odiochieng' manyoro piny ngima nyohingo odiochieng' mond liete kata International Widows Day mar ng'iyo kenge minyalo keti e konyo mond liete e kind oganda. Director mar riwruok ma ok mar piny owacho ma bende ong'ere ni God Will Provide Kenya Newton Oganda owacho ni mich maduong' ma inyalo mi chiliel ma ok nyal en ot ma bende ginyalo dake makare gi nyithind kiye ma owegi godo. Asebedo ka chung' ne mon liete mathurwa ka kendo asebedo ka gero ute mang'eny kabisa ne mon liete wagi. Nyaka nachak gedo ne mon liete ute masegero e Kenya kama ngima en gin ute 6,000 ma ji odake. To odiochieng' ma kawuono pango ni ok adwa dhi bedo gi ji mang'eny, to adwa yiero 100 ma en chiliel ma bende jaode nosetho, nyithinde be nosetho, odong' mana gi wuoyi achiel kende ma bende onge kata tich. Kata kelo mich mara, to mich ma kelo ne mama ni kawuono ni ode marach ni obati kia mana 4 machiegni mukore ni. Odni adwa ni mondo to wa celebrate ni mama ni nonwang'o ot chieng' mane mon liete oyangi e piny mangima ni odiochieng' gi magi celebrate. Koro miyo gima naneno mayudo ka, mama ni onge ot, mama ni onge kitanda, mama ni onge mattress, mama ni onge gik mang'eny mok anyal kwano te. Kachiliel no bende wacho ni osebedo ka odak e lwasi marach mokalo kaluwore gi chal marach mar ode kendo onge ng'ama nyalo rese kane opako riwruok mar God Will Provide Kenya kuom gedo ni. Nyinga yugo Rose Akinyi. Rose da mango, wine mango kende. Boro kaka timo tama na eka ko yware gi ode ni kata rai ninde. Onge gima dang' atim nyathi an kama achiel kende kama. Wadgi osenindo maduong' be akia kuma nitie akia. Koro an agomna erokamano ne jatelo kobiro ira kamora kendo awinjo ka natuo. Koro awinjo ka denda duogo marach rach. Koro awinjo ka an koro denda duogo nikech anene obiro konyo, obiro gola chandruogne. Osenyiera ka mang'eny. Magbe kata nyithindo matindo mbese nyathina ne osenyiera kuondegi. Madang' atim nyathi jomoko onge an ka. Kubiro konyo biro konya gi chuny maler. Mani mabendo kilowa giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Jauchiel kamoting'o OCS Matisendo Obila ma Central Samson Talamo Obila James Mkwana kod ji 4 mamoko odagi ketho mitudo gi godo mar nek mar Albert Ojwang'. Obila mandhiwe kaunti ma Homa Bay omako jonyuol nyathi moro ma jahigni 7 kuom ne wang'o lwet nyathigino nikech njane okwalo rech jikon e gweng' mar Ramoya Kajwang' sub location. Bende jadolo mar kanisa mar Rabi Church of Holy Spirit Africa Maurice Otunga okwero were mag Gen Z mondo odiochieng' makiny obang' ng'anyo mamuol ka bende kwayo obila mondo mi ochiw arita makare ne jong'anyo. Otudre koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo.
Roda boduogo saa 8:09 kobokelo weche manyien e machuok kata kamano koro mosapar to bokelo weche manyien adimba gi tindi gi kuku gi kaka gitimore kuonde ma gitimore kod seche ma gitimore. Thuolo wa mar bedo studio serumo to kata rumo wawiye lode mabeyo sana Kasuku Rafael wuod Nyachula odhi taye chenro mar Donse Tuesday edition. Kanya sach kori timore takinywa chakwa tem kendo kiny tich adek kao kamano saa 12 kikwemo kitudori kod Ramogi TV wadhi penjo laktar Oriti Masane. Baba Juma tinde ritondo segero ne ot mise chwanyo chunye iworo ijogo maniringo nikoro kaloka iworo ijogo manisungo nikoro gero dala iworo ijogo maniyanyo nikoro yudo madu ne waseiko baba ne waseiko mama wa takabono kamoka Baba Juma tinde ritondo segero ne ot nyithindo manyien iworo ijogo maniringo nikoro kaloka iworo ijogo manisungo nikoro gero dala iworo ijogo maniyanyo nikoro yudo